physics, computers, and mathematics be kamano kamano. Yeah. Achoncha ekinde mano yiero courses Dr. John nyaka sani koro ne nitiere ga form moro mane imiyo ng'ato tineno ni form makamano ponono kwatiyo kata kod ranyisi ni dwa dhi bedo daktari to koro keto ni kanyo cluster points mag universities mopogore opogore kata cut off points mag university mopogore opogore ma ng'ato nyalo yiero. Mano bende nitiere to ere kaka nyithindo ma yiero courses sani nyalo access gi mar mondo mi ging'e ni ponono kata course mar bedo nurse mbalariany makama cut off point en kama to ayude koso kayude to mar mondo mi giyuda ne yote kinde ma giyiero courses. Yes, chon kaka wacho no ne ioro nyithindo go to filo gigo e school. Moko ne ok chopi kata. Moko ne lal e nam ma ok ochopo. Koro yudo ka nyathi no filo gigo e school, duoko osebiro ok obedo placed. Owacho ni no filo gigo no ok ochopo. Jomoko bende ne golo pesa e school kanyo. Ka gisegolo pesa, japuonj kata ng'ato wacho ni wa filo ni ne ok ofilo. Jomoko bende ne dhi kuonde moko ni konyogi gigolo pesa to ok fil. Ne dhi e cyber. Jomoko kamano. Koro problems go ne wawinjo tete ma wa eliminate gi completely. Emomiyo sani ifilo course online kiseyudo result. To kendo inyalo dhi Huduma centers man Kenya ka gin 52. To nitiere institutions bende about 260 sani ma wa partner godo. Give nyalo bedo universities in each and every county nitiere institutions abich ma wa partner godo ma waore officers magwa mondo dhi kanyo obedi nyithindo gi parents obi mondo gimigi guidance kaka gi apply. Kaeto sani onge pesa michulo ni gole ofuku timiyo ng'ato ni apply application fees gimoro amora itimo online. Koro mano nwaketo mondo eliminate. Yeah, application fees nitie. Application fees nitie pesa di 1,500. Application fees nitie 1,500 michulo e-citizen, the government payment platform mar 222. Koro in kidonjo e system mar kidonjo e computer tidhi e portal mar KUPS. Kisedhi e portal mar KUPS ti iyiero apply. Kaeto portal yaore. Iketo index number ni, iketo higa manitime exams, iketo password ni. Password ni nyalo bedo KCPE index number kata birth certificate number mari mani register godo sama ni itimo form 4. Kaeto the portal yaore. Portal kosa yaore koro all the information nitie. Ineno institutions gote gibiro online. Institutions gote courses magi offer te gi cut off gi cut off points mar last year. Nikech cut off point bedo generated kwa setimo placement. Nikech na ko ni mokongo ni cut off n points mar the last person mondo bed placed a program. Koro ibro yudo ni cut off ma last year mar course madwaro ni enadi to mara enadi weighted cluster points maga ginadi. Kaeto mi thuolo mar timo decision making nikech in gi all the information kanyo. Ikweri gimoro amora midwa timo. Kiyiero institution tiyiero programs tetete mag that institution wuok kendo requirements kibe wuok. Kopo ni nitie course ma ok qualify bende ineno kanyo okoni ni you don't meet the minimum requirement for this program. To ne nitie ng'ato no penjo ni NGC onyalo dhi e KMTC. Onyalo dhi e KMTC nikech KMTC gin gi offer diploma to gi certificate programs. Ng'eny programs magi offer gin diploma. Koro minimum requirement mar diploma en C plain. To nitiere bende certificates magi offer ma minimum requirement en C minus. Koro with the C mane upenjo gono en gi qualification mar dhi e KMTC. Nitie KMTC campuses 86 ma wadhi time placement this year. Gi capacities mang'eny sana. Koro jomo apply, jomo qualify, wa encourage gi mondo gi apply. Gi apply KMTC, gi apply TTC, gi apply university, gi apply polytechnics, TVET institutions, magote. Ng'ato bende no kapenja ka ni cut off points ng'ato nyalo calculate kende e yo machalo nade mar mondo mi kinde modhi e portal kacha ong'e gima nyalo timo makare. Cut off point o kinyal calculate kendi, wase calculate ni. Gibire portal kacha automatically login. The moment mi se login ka tiyiero course nikech en cut off point in respect to a course. Okay, na cut off point ni cut off point. Koro kisedhi portal mari as a student in kanyo koro iyiero
Maseno University, Bachelor of Education Arts. Okoni, ni to last year, cut off nen kama. To igamokala, and for the last 2 years, cut off and kama. Kaito weighted cluster, Mari okluong ni cut off. Mari ilongo ni weighted cluster point. Koro ka cut off nen 43.211. Maseno University or Ramogi, whatever. To inenoka Mari weighted cluster point ni N43. To cut off na ni assuming N43.11. Tiendeni qualify. To kupo ni weighted cluster point Mari N38. To cut off my program no university no N40. Tiendeni Mari ni malo. Koro cut off yudore kawasetimo placement. To gimanya thineno kisamiya portal licha eno klonge ni cut off for in and your weighted cluster point. But for the last 2 years, gima display on the right hand side no mane cut off that program for the last 2 years in that university. To give variable university to university, program to program. Yes. Omenda miwacho ni chulo application fee ma 1,500 ma nyithindo sani koro bro bedo ka chulo e kinde ma koro